jo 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 Meru e ok Homa Bay. Ok Homa Bay. Ang'e ang'iyo gi Homa Bay nikech Homa Bay e dalawa. Aye. E, inyo jo Meru kabisa and MCA moro amora mago kura ni mondo governor Kawira Mwangaza odhi dala inyo nyaka jogo mane oyiere motere assembly. Sano dongruok madhi nyime onge, thiro dongruok. Omiyo ayie gi owadwani. Ka ber to Meru County Governor, I mean county government te or dala mondo ji ochak manyien. Afadhali gikwan kata higni ariyo gi nus than lalo te. Nikech kaka wanene, lweny ni ok en lweny marumo. Iwinjo kaka Kawira Mwangaza wacho ni ng'ama goye en jalupne Gi seneta. gi seneta. Nyiso ni ka en be oriembe to odhi chako timo the same. Modhi dala. Omiyo dhi keto japiny monengo bed ni yudo matunda mar devolution e kama rach kabisa. Omiyo jo court, court kama wach nitie sani, ka ber to winjo be mamano odhi mbele gi tich. Erokamano ahinya. Wach mari mogik ka watieko twak okinyi ma kawuono. Koro waselore ka. Mano ote mari mogik kata wach mari mogik watieko ang' akaw waduto kaeto walor. Ne oganda jo Kenya, walem ni Raila Amolo Odinga. Nyasaye mamiyo ji loch omiye loch e dwarone mar kom Afrika mangima. Nyasaye mamiyo ji rieko mar telo omina William Ruto bende teko mar telo ne Kenya katin to higni 10. An Nyasaye mamiyo ji teko bende omina vijende teko mondo omed sundo jodongo mondo odhi e dala giwenwa thuolo. Aya, erokamano Swale Mohamed, jasiasa kuom bedo kodwa okinyi ma kawuono. Kevin Osido, wach mane mogik? An adwa kwayo jo Kenya ni mondo wang'iuru ni to seche ma wantiere gi wang'e ni budget process